Ramogi TV. Monj mitimo gi kweth jonjore mag Al-Shabaab tiyo gi yedhe mamero ji kaachiel gi ywaruok ewi weche mag puothe gin mana moko kuom midhiero ma jotend arita kadhoe nam chumbi. Koni gisebedo ka gikale, mane giwacho ni gisebedo ka gikale kendo gitemo matek mar rakore godo. Chenro mag piny owacho kadho wadh nam chumbi Roda Onyanchwa mane otelo ne romo mane okelo kanyakla jotend arita e counties duto 6 kadho wadh nam chumbi. Koni achiel kuom okenge ma giseketo mar kedo gi midhierno en tiyo kanyakla gi jopiny. Kuna mambo ya vijana ambao huja pamoja na kusumbua wengine, kuna mambo ya madawa, kuna mambo ya usalama wa mizigo, watu wanaposafirisha mizigo yao. Pia tuna mambo yenye inatuhusu sisi na nchi zile tunapakana, na pia maeneo yale ya ndani ambayo tunapakana. Kwa hivyo tumekuja pamoja ili tuweze kuangazia na kuhakikisha kwamba eneo hili la pwani lina amani na lina utulivu. Bad migawo mochung' ne chenro mag oganda olando ni jodongo, nyithind kiye